Jotelo ma kanise mawuok e kadak mar Rongai Kajiado wacho ni ok gimor kod weche josiasa mosebedo kadhi nyime pacho ka kama gibare weche manono ma ok nyal konyo. Jotend kanisego olero ni kanisa ni koda ting' maduong' mar lando kwe kod winjruok e kind oganda ma pacho ka. Kata kamano, jotelogo okwero kanise moko moketore e siasa ka giwacho ni en kinde maber monego gine ni nitiere adiera kod ratiro e neno ni gikelo kwe kendo tieko timbe maricho e pacho ka. Ne giwacho magi e kinde mane yawo ayanga chenro mar lando injili e piny mangima kaka yo achiel mar neno ni jopiny oloko timbegi. Church desist in getting into the politics of the world. They must join as light, not interfere. Join as light and be members of parliament, members of the Senate, members in governance who refuse any evil practices, any bribes, any stealing, because that's a curse. If we get the ecclesia into all spheres of governance, the fivefold areas, mountains of governance, the nation will be different. It is with the ecclesia, the church, we must understand ourselves. And once we understand who we are, we'll understand the vision and the mission of the church. And I want to say, because this movement is global, what we want to say is the church number one, and then the nation of Kenya will be sorted. The solution for the things that are happening in Kenya, the solution is with the church.